OIMORE nyako Ramogi Juang kamora mora maintiere machiegni chenro mar OIMORE wan kod tarik 29 dwe mar abiriyo ka ochopo tarik 9 dwe mar aboro mano dwe manyien oganda mapacho kaeri dhi e yiero maduong' e kindeni koro nenore ni duol matayo yiero e pacho ka IBC oketo winjruok makare koda jolar komten piny e wi wechego eko mag forms 34A mayande ng'ur owuokie kowuok e kweth mar Kenya kowuok e kweth noero mar Radon Bura mar UDA kachiel koda kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Bende kindegi romo mopogore opogore mag kwe ibago koni gi kocha ka geno en yiero no ibiro ta e yor noero mar kwe. Kopogore gi kod mano bende koro nenore ni gwandruok e kind jalup jatend piny Kenya William Ruto kachiel koda jatende mano jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta pod dhi nyime ka koro kawuono ni eri Ruto okwedo jatend piny Uhuru Kenyatta kaluwore koda wechego eko mag sire kata koso sire e laro kom tend piny Kenya. Kao kamano nyako Ramogi ageno ni kura mari oseikore kendo ikori mar neno ni yiero jatelo makare mabende biro tayo piny Kenya kata gweng' maintiere e yonero makare magi e weche mawamiyo pek. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support you. If you do not want to support me, leave me alone. Jalup jatend piny William Ruto medo seyo jatende Uhuru Kenyatta ka oramo ni oonge gi buok e lekne mar kao tend piny Kenya. Raila Odinga kod Martha Karua ne odok Machakos ka gijiwo joheragi mondo biolutnegi ombulu e kom tend piny. The fears have been expressed and we have had a lengthy discussion, and the outcome of that discussion is that we shall only use one booklet, the first booklet for purpose of transmission of results for presidential election. Gikone to duol mar IBC ochope winjruok kod jochung' bang' Azimio kod UDA golo ng'ur e forms ariyo mag 34A. Machiegni nyinga Simfros Okinda Jaloko Elizabeth Otieno. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kawuono ne oyudo dhial makende ka jolweny mapacho ka ne obago nyasi mar gone oriti kaka jatendgi maduong'. Uhuru opoyo jolweny ka ojiwogi mondo gimed tiyo makare ne jopiny e kinde makoro odong' mana gi ndalo 10 e telo. Karsa Beach mar Onyango kodong' mana ndalo 10 kende to wuok e kom kaka jatend piny Kenya mar 4. Jatend piny Uhuru Kenyatta donjo e kambi mar jolweny Malang'ata. Na hali kadhalika watakazo tumia Bele ne hotelie gi apiko manyiso loch. To e alap apisas mag kidienje adek duto mag jolweny oikore mar timo ne jatend gi nyasi mare mogik. Wen piny ywak mana kaka kit jolweny komanda margi maduong' mogik Uhuru Kenyatta chako gi nono ka jolweny othal e lai nyiduonge mag ben otweyo kor lwasi ka Uhuru wuotho e kind jolweny e nyasi mar goyone oriti kuom bedo jatendgi kuom higni 10. Ma en nyasi mar nyadhi mar nyisruok mar jolweny ka en nyasi malich ahinya e ngima jolweny kendo biro dong' kaka rapar. Kane oloso e chenro ni Uhuru noduoko erokamano ne jolweny kuom tije magisetimo. Omedo ni tije ma KDF osetimo osekelo dongruok mathoth e pacho ka. Moko kuom chenro mane digni ne omi jolweny kendo ne gitieko gi e thuolo ma owinjore. The award of these colors is a significant milestone in the development of these units, which have participated in various operations and effectively executed the KDF mandate to defend and protect our territorial integrity. Uhuru bende noyango ni moko kuom jolweny biro dar nyaka e kaunti ma Lamu mar konyo e arita kwe makono.
I take note that this unit is slated to relocate from Mariakani to Manda in Lamu County. This occasion is therefore a moment of great pride as we present the regimental colors to the unit just before their relocation to Manda. The unit will also support in providing security to the population in Lamu County and hopefully will soon be joined by the Kenya Air Force. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende notiyo kod thuolo ni mar yango kar tiegruok mar kwaya mar jolweny moger manyien e kambi jolweny no. I congratulate our bands who have continued to inspire our troops and also inspire and entertain our people of Kenya during our national celebrations. We are also grateful, sir, for having granted the 21 Battalion of the Kenya Rifles. The 21 Battalion, the Kenya Rifles, is the youngest battalion in the 6th Brigade, and today the entire brigade is already now full operational capable, having had the other 2 battalions presented with both presidential and regimental colors. Ma e chenro mogik mar sidho jolweny ma Uhuru Kenyatta mogik kaka jatend piny. Uhuru odong' mana kod ndalo 10 kende to otieko tam mare kaka jatend piny Kenya. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga kod jodito mag kwethno koro wuok kasiro ni gin jo-Kristo. Odinga olero ni en ja-Kristo kendo jakanyo ma kanisa mar Anglican ka okwedo weche ma osebedo ka fuyo ewi twak mare kod mine ma jo-Islam ndalo machuok mokalo. Odinga kod jodito mag kweth mar Azimio lero ni gimiyo luor dini duto kagiwacho ni jo-Kristo nyaka nyisie kod tim makare. Negiloso e wuoth ma Machakos kama bende ne jodolo lamone Odinga malaro kom ten piny higani. 10 days to an election, they will do anything. They will not sleep. Watakuja waseme tumekutana na Raila anapigana na ndovu pale amevunja